Kako kil sa ang'o makoro nyaka ng'iye ka koro iketo ng'ato doho gi ketho mar njore kata terrorism. Nikech mae gima waseneno ka sirkal timo. Nitie jomoko miketo doho ni ma janjore kata terrorism, to jomoko bende nitiere kanyo mabi wacho ni ji joma ng'anya ng'anya. In kako kil ang'o manyamiyo rawera iketo doho gi ketho mar njore ma en terrorism. Trevor, kawuono nonego adhi e transport committee tadhi kiny saa 5. Kiny adhi present bill moro miwacho nitie bill maloso miluongo ni critical infrastructure bill. Critical infrastructure gin buildings kata infrastructure moko ma communication mar critical to the functioning of sirkal. Critical infrastructure gin gik ka police station, mast mag Safaricom kata Airtel geki kata mag sirkal mag communication, ute sirkal kata buildings mag sirkal, gi sirkal roads ma major ma connect facilities mag sirkal, parliament, court, all those things. Ng'ama dhi ketho gigieki sama jowuok ne ng'anyo en ng'ama dwaro ketho tij sirkal kata stop sirkal from timo tije. Kawuok Arambe House nadwa go Arambe House piny, dong an terrorist. Kawuok nadwa ng'ado ndara modhi State House aseketa ng'ado mondo kik president chopode, an terrorist. Ang'o dwa timo? Terrorist en ng'ama dwa ketho ngima mar ji kata mar piny. Koro miyo joma nodhi owang'o station, iwang'o bunde, iwang'o station, inego polise, you are a terrorist. Koro miyo joma otere godo gi weche mar terrorism, kantiere evidence, we otergi e court, giyal, ka gin innocent ibiro golgi. Wan wakinde wantie wabiro yalonegi. Tok sani kako koro ida tero chik, mateni chik ni pod onge. Sani kako koro ida loke ni mondo kete ni critical infrastructure. Mano to matero Senate, mano bill maloso Senate, makinya yalo kinya present kiny mondo gini. But under the penal code, terrorism, tie prevention of terrorism mak mantiere e law. Mawacho gik mawacho ni gik mag terrorism, anyaso munigo, mawacho ni ka idonje gik ma violent, use of violence against a person, care of violence against a person, endanger the life of the person, mago police, people in public service, health, safety, care of property, damage property, itiyo ge firearms kata explosives, mane problem, and that is the problem. Itiyo ge hazardous material kata toxic material, kata interfere ge electronic system, kata communication. It disrupt essential services, cut emergency services, pass in terrorist. Mano is acts of terrorism. Nisoni kidhi a police station, ingado ndara ketho ndara ka ji wango ndara chenke ji wane manonge ka wango ndara chon joluo. Wango ndara mandalo che ti wango ndara temi uchinyo mandara kuru kata puro ndara. That is an act of terrorism.